across the board ni dwaro mar ojendegi largely are legitimate. Gin dwaro mowinjore ba ji te, jo Kenya te gombo. Dwaro gi mar yudo tich. Aparo ni koae president nyaka ng'ama tin mogik e Kenya ka nigi dwaro no ni mondo Kenya obed piny ma ka isedongo idhi skul, iwuok e skul tiyudo tich minyalo yudo msara moro kata yuto moro migero godo dalani. Ma dwaro ma is legit. Dwaro mar geng'o corruption en dwaro mar ng'ata ng'ata. Kenya onge okapani nitie ng'ama dwaro ni Kenya obed piny ma corruption ema tayo gik moko. Ji te nyalo gombo ni Kenya obed piny ma ka en gimitimo to mae gima chik wacho to mane gimitimo to itieko kamano, onge omenda michak itiyogo kendo. So dwaro mar Gen Z kata jende manie tieng' mar iluongo ni Gen Z e dwaro mar millennials te dwaro mar jok mano telonwa. To gima nyaka watim, ka wakawo wechegi to wakete siasa mwawacho ni ng'ato kaka Raila Odinga en osika sika ni mondo ji owuo. Jok mano nitiere, an nago kura 207 ma naneno kaka piny ne chalo. Suppose ni Raila Odinga ne ok en jawuoyo kendo ok en ng'at ma en koro nikech osekwere ni en kiko wuo kiko wuoyo notamre niya wan kaka jo Kenya mane ni e side ne wasewacho ne Kibaki gimwa dwaro kendo onge gimo ni chaki wuoyo. Iparo ni dikoro wan gi Kenya ma Gen Z tawala ni. Maybe Kenya dino bante nikech kama ne wachiko. Wuoyo no ema no chako duokowa mwachak wabede ndara. To kendo kochako gik 2018 nitiere kata sama ne ji osedhi e court, nosedhi e court ma court ogo piny yiero mar Uhuru. Kane ok en jawuoyo, nonyalo wacho niya, asekwero uni gini ane mana yudo to court ose confirm ni bwana ni noko yier, koro onge kata yiero mwachak wadoke, gi mwachak wawacho onge, an gini ema dwaro. Ingen dok wachopo kama wantieni. So wuoyo mar jatelo ma en Raila Odinga ok onego wakete siasa kaeto waket ni mano waketo chalo weakness ne. Ma e strength mar Raila Odinga emomiyo wasechopo kaza kanyo. Samoro ok ni